Nyasaye. Donjo ma kaka oganda loso, oganda ong'ere mana gi geno kaluwore gi alam maket kod magi. Nikech kiny ilemo to rucha gik moko wacho ni back to factory settings. Churchill. Ikoni Kenya chalo gongruok. Wacho ng'ongruok no pok awinjo e kinde thuolo malach. Aparo ni magi weche ma ber ka ji wacho mondo jotelo mag piny gi telo mag kanisa mondo ong'e kaka dhano paro kuomgi, mondo gin be giywa chunygi gine ni gima watimo ni watimo gi adier koluwore gi kaka onego timne tim wach Nyasaye koso. Nikech ing'e ni sama jok midwaro ywayo chunygi mondo ong'e Nyasaye ema wacho weche aina gi, ng'isi ni pod in gi tich kaka ng'at Nyasaye mondo mokwongo imi jogi oyie kuomi kapok imiyo giyie kuom ng'a, kapok imiyo giyie kuom Ruoth. Koro en tich manyalo wacho ni jotich Nyasaye nigo onego kaw kaka challenge. Kendo onego okonygi ging'i kaka gitiyo gi josiasa, nikech iyudo ka gigi thothgi gima hinyo kaka jo Nyasaye ma jogo ma joneno wacho gi, gima hinyogi sana en riwruok gi siasa. Nikech siasa naturally en gima pogo ji. Iwinjo, siasa en gima pogo ji. Ting'e ni dhano kaka dhano ng'iyo ng'at Nyasaye, dhano ng'iyo ng'at Nyasaye kaka ng'at mochung' malo. En ng'ama represent Nyasaye. Mok onego bed ni ma ing'e ni oneno ng'at Nyasaye ka to oneno jasiasa piny ka. Iwinjo? Ma moral bar mar ng'at Nyasaye gineno ka ni malo kabisa. Ma ka giduogo